Sports Festival ki nyono kang machielo bang' timbe yudo yueyo makende odiochieng' makawuono e tuke ma ibago kiny tarik 30 nyidendi mag Kangeso dhi rakore gi Hardcore Ladies, Karinga Starlet dhi rakore gi Nyasore Ladies. Korka joma chuo e raundi mar 16 Kangeso FC dhi gocho gi Nyakuru FC ka Kuoyo rado Ongoro. Tim mar Ringa dhi rado gi Mayienga e kind Nyakuru Secondary to ikore ne tugo gi Kuja Sambo. Korka rawere ma higni tin 15 Mayienga timo ikruok ne tugo gi yawuot Kuoyo ka Jakaze dhi tugo gi Kangeso. Awendo Academy dhi piem gi Nyasore kinde Yengu gi Alara United seche magirakore kamano. Koyier rito romo gi Sinayuera ka jaloch e kindgi dhi romo gi Agogo FC.